Duond bura mar ODM olando ayanga ni gibiro medo dhi mbele kod tiyo twech achiel kod piny owacho mar Kenya Kwanza. Milome mane osom kod jagoro maduong' mar ODM Edwin Sifuna, ODM olando ni chung' margi giluwore kod mar ogai Raila Amolo Odinga mar neno ni piny Kenya ni kama ber. Chris Owino nigi ler mar wachni. I thought, honestly speaking, that Ruto having been through what he went through with Gen Z, would give opportunity for the implementation of this document. But there has been no commitment, no desire from his side to implement any of the articles here. None whatsoever. Yeah, and that is the reason I personally said this thing is dead. All right. Jumachiel to kidhore ni eno kubibete riwruok moro amora makelo kanyakla duond bura mar ODM kod UDA, jagoro maduong' mar ODM Edwin Sifuna koro ogo bade piny. Iromo mane okawo seche mohewa auchiel magawa moro e bore Nairobi, tend ODM kotelne kod ogai margi Raila Odinga ong'ado gi dwol achiel ni tudruok margi kod jatend piny William Ruto pod biro dhi nyime. After frank and open deliberations, the committee adopted the following resolutions as the party's collective message to members and to the country. Number 1, that the party supports the position that has been taken by party leader Honorable Raila Odinga to work with the Kenya Kwanza administration to stabilize the country and create an enabling environment for Kenyans to address their concerns through democratic and constitutional means. Ma en chung mopogore kod chung ma jagoro margi maduong' Edwin Sifuna mosebedo kanyono tudruok makamano e Lwala ndalo machuok mokalo. Sifuna mane oyudore e akrikiki ewi kawo chung mopogore kod tend ODM otuo dhoge ni chung mare ne obiro motelo ne ODM golo chung margi ewi siro lwedo sirikal mar broad-based. Has ably explained before, is taken after organs or meetings of the organs of the party. And this is now the position of the party. Yes, that we will be making sure that we put together a team that can ensure that we implement the MOU that we signed with UDA. How is that different from Sifuna's position? Let's have another question, please. Let's know. Tend ODM bende ochopo e winjruok mar chugo aput moyedhi madhi ng'iyo weche duto mane gikete kogno kod sirikal mar Kenya Kwanza mar neno ni gichopo kare. Of the agreement. The committee has identified the absence of such a technical committee, which is actually contained in the MOU, as the missing link in the implementation of the MOU. Of great concern is the full implementation of the NADCO report, promotion and protection of the livelihoods of young people, the right to peaceful assembly and protest, the rule of law and constitutionalism, corruption and wastage of public resources. Sifuna osebedo kayudo seyo kuom jatend duond burano ma osechayo kuom ringo oko mar lai mar chung mareno. Hata we kama una maneno ya kusema unaweza itwa huko useme mambo yako. Enda pia we ujieleze. Kama hauna namba ya Ivono Kwara sema saa hii nikupatie. Hao watu akiwemo huyu baba Raila Amolo Odinga, siku ile wataniambia Sifuna, sasa wewe umeanza kuwa na maadili tofauti na chama, nitawaachilia hii kiti bila fujo. Kakayo martego ODM kendo neno ni ODM oloso gi dwol achiel, komitino ojiwo jokanyo mondo ket chung mar ODM mbele. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Mane mbaka mangu